Ime gi weche manyien jopur maromo 500 mathoth gi gin jogo modak kod ng'ole kaunti ma Migori idhi jole pur mar bel bang' kaunti no chopo e winjruok kod riwruok mar Global Labour Program. Chenro ni mar pur mar bel idhi tim e sub kaunti ma Nyatike, Kuria East kanyakla kod Kuria West. Mar chiemo en midhiero bende koro podo kwako gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori. Moko kuom oganda e kaunti ni ma Migori ma osebedo kod nok mar chiemo kod sudo chiemo ka wuok kuom piny owacho malo ka bende moko kuom oganda ma pok oyudo pod kwayo kony. E ng'wech mar kedo kod nok mar chiemo e kaunti ni ma Migori, piny owacho mar kaunti ma Migori ka osir riwruogno mag Global Labour Program ochako chenro mar pur mar bel e kaunti ni. The areas of commencement is Nyatike sub-county, Kuria East and Kuria West, and we are also negotiating actively, and we'll extend this opportunity to Rongo, Uriri and Awendo sub-counties. Aspect that we're also going to be looking at is also the issue of food security and ensuring that persons with disability have food on the table. E bwo chenro ni mar pur mar bel, jopur maromo 500 mathothgi gin mago modak kod ng'ol kod idhi jol e yore mag pur mar bel e kaunti ni. Mashirika yamejitokeza, yamekuja. At least saa hii niko na hekari 3 ambazo ziko tayari, nimeziandaa kwa ajili ya upanzi. Jiwo ojende nikech gine namba maduong' ma yuago weche mag tich. Gavana ma Migori Chilo yako mane oketo koke e winjruok kod riwruogni ma ong'ere kaka Global Labour Program ne owach ni piny owacho mar kaunti ma Migori koro oikore mar ting'o malo wechego mag pur. We'll work within those partnerships to ensure that our people earn more, to ensure that our people get involved in legitimate activities that give them more money. We are hoping that within the 4 years that we support this particular project, that we're going to be uplifting the lives of persons with disability on the aspect of their own food security. Ochilo ne owacho ni entie kod geno ni chenro mag pur mopogore opogore magisechako dhi miyo kaunti ma Migori bedo kod chiemo ma oromo. In addition to the dwindling number of cash crops we have in Migori County, we now have an additional cash crop that is very promising because it has a guaranteed market. Jopur mag bel e kaunti ni ma Migori bende konte chenro mar pur ni ne owanegi mor kod chenro machal kod mae. Kata kamano yuakgi en chiro. Wakulima tulikuwa tunalima hii mtama, hatukuwa na mahali pa kuuza sehemu ya soko. Muda wenye tulikuwa tulima zamani ulikuwa hauna bei. Tulikuwa tunauza gorogoro shilingi 40. Wakelo products mawase manyo chiro chuo kaka bel mwatimo sani ka gin gik mosechiek gotero gi Kenya breweries. Bel en achiel kuom kotho bende nyaka sani piny owacho mar kaunti ma Migori koro sekete nyime mar kedo kod nok mar chiemo. Kata kamano jogo bende nyaka sani koro puro bel to koro ywa nchiro kosebedo makare kadwaro mar en los chiemo. Juma, Ramogi TV, Migori.